Dwaro koro nitiere mar bero kuonde thieth e kaunti ma Kakamega nyaka okang' mar level 4 kendo medo jochiw thieth moromo ni mar chal mar kuonde thieth no ok ber. Maluwore gi lipot mar Jokanyo sekta mar thieth e kuonde chung' od bura 12 e kaunti ma Kakamega gi riwruok ma ok mar piny owacho mar path. Riwruogno oketo chenro mar tiyo kanyakla gi tend kaunti ma Kakamega e neno ni oket tenge omenda moromo mar bero weche thieth. Bende gijiwo jodak wuog oko mondo kaw okumba mar thieth mar duoko piny pek mikelo kod nengo thieth. Kakamega County iko katika counties ambazo upande wa afya inafanya vizuri, na ni kwa sababu sana na wao, lakini mara hii tunajua kwa napendelea mambo afya, haswa afya mama na mtoto katika gatuzi letu. Yetu iliweka mikakati kuweza kuona ya kwamba kila mama amefika katika hospitali kuweza kujifungulia huko ama kuja clinic kuleta watoto na kupata huduma, na hiyo kuna ile traditional birth attendance. Od thieth machiromo ne otero chenro mar chiwo puonj ne jopuonjre skunde ahinya to mago mag chuo ewi tuo mar dang'ni mar paro. Mae biro tok nonro wacho ni jopuonjre mathoth kaonge magi kaluwore ni jonyuol oketogi matek